Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete. Ramogi tigo medo dhi nyime gi weche manyien e kindeni mar migago. Landruok mar tuo mar malaria e kaunti ma Siaya pod ni malo gata malo 29 ma kata obedo ni piny owacho oseketo kenge mathoth mar gayo tuono. Coordinator mar malaria e kaunti ma Siaya owacho ni tuo mar malaria osebedo ka medore e thuolo mar higni 5 mokalo, gima nyiso ni malaria nyoro kata pod nyoro Siaya, kaka imiyo waler mar wachni kod jafumbo marwa Simfros Okinda. Kaunti ma Siaya riwore gi piny mangima e hingo odiochieng' mar tuo malaria odiochieng' manyoro, ka thor mar wachiga ni en tieko chutho tuo mar malaria. Coordinator mar tuo malaria e kaunti ma Siaya wacho ni kata obedo ni landruok mar malaria ochung'e 6% kende pacho ka mangima, landruok tuo malaria pod ni malo e kaunti ma Siaya kama ochung'e 29%. Siaya is one of the counties that is contributing to high malaria prevalence in Kenya. In the lake endemic counties, prevalence also vary. But of what to note is that Siaya is the second highest in terms of malaria burden compared to the rest. Jokanyo mag thieth e kaunti ma Siaya oketo chenro mar kedo kod tuo malaria nyaka e gwenge. Malaria is diagnosed and treated up to the household, starting with the community health volunteers. Then those that are severe are the ones that now end up at the hospital. Kara kamano dwaro nitiere mondo omenda michiwo ne okenge mag kedo gi malaria. My concern when we are making the budget, it is time that we were able to ring fence funds for malaria in the county, so that we are not starved of funds when we want to do implementation in this very, very noble area that we are addressing as a county government. Ijiwo oganda mondo nyuake chenro mag kedo gi malaria kaka ninde bonet ma oketie yadh suna, beto alwora kod keyo pige machokore kod manyo thieth kinde mowinjore. Simfros Okinda, Ramogi TV.